Gejwang' kapod wadhi nyime wang'e ni midhiero mar oula pod imedo kelo kata pi oula pod imedo kelo midhiero e gwenge mopogore opogore ka nyaka sani kwan joma osewito ngimagi kaluwore kod koth mapek ochopo ji 219 ka migawo mochung' ne arita e pacho kae medo kwayo jopiny obed akicha e kinde ma jokor chal kor lwasi pod iwacho ni koth mapek biro medo chwe e pachoka ahinya to e giko jumani e counties mathoth. Sirikal bende ochungo chenro mag wuoth e gwenge ma Athi River, Ruiru kod Oldonyo Sabuk kama pi oula oseketho puothe kod udi mag jopiny. Jopiny okwa mondo obed motang' e kinde ma gitiyo kod apeyni moko e pachoka e kindegi ma koth chwe. Kaluwore kod oboke ma migawo mar arita oro ne ute fwambo kawuono, koth mapek pod biro medo chwe e pacho ka, ka counties 33 mayudore e gwenge mag Central, Hoho mar Okak, Imbo mar Kenya, alwora mar Nam Lolwe, gwenge mag Eastern kod Nairobi, koth mapek biro medo chwe kod mil polo e giko jumani. E seche 24 mokalo, counties ma Nairobi, Machakos, Baringo, Nyeri, Nakuru, Kiambu, Homa Bay kod mamoko, pi oula okelo ne jodak midhiero ma ka kod kacha. E counties ma West Pokot, Embu, Machakos, Makueni kod Nakuru obedo kod sienyruok mar lowo. Kaluwore kod oboke no, piny owacho bende oyango ni gisechako nono apeyni ma oula oywero kendo chenro iketo mar losogi mondo wuodhe odog kare. Kata kamano giko jumani nikech koth mapek manyalo chwe, jopiny kod jowuoth onyis mondo obed motang' ka gitiyo kod apeyni e pacho ka. E gwenge ma Nyanza, Imbo mar Kenya, Hoho mar Okak kod Eastern, jopiny onyis mondo kik luw apaya maduong' ma Kapenguria, Lokichar, Lodwar kochomo Nakuru nikech pi oula mopong'o apayano kaachiel kod apaya ma Eldoret e chiro ma Timboroa kod apaya ma Oletepesi Magadi. Ka e gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi kod Nyandwat ma Ugwe mar Kenya, apaya ma Abasweni, Abakore, Dadaab ok luwre ka siem bende ochiw e wi tiyo kod olalo ma Tana River e gwenge ma Mororo kod apaya ma Garissa Madogo. E safar marwa kowuok e paw ndeke ma Wilson nyaka e gwenge ma Athi River, chenro mag wuoth e wang' apaya ma kono chungi tok pi oula muko lalo. Pi oula okwako gwenge duto kendo ng'ato nyalo paro ni aora Athi, puothe kod udi duto oywer kod pi oula. Kata obedo ni chenro mag wuoth e wang' apaya mawuok Nairobi kochomo Namanga to pod dhi nyime. Aora Athi opong' kendo molo kochomo lalono mane opong' kendo omiyo jochung' kata omiyo ochung chenro mag wuoth. Chenro mag wuoth bende ne wayudo kochungi e wang' apaya ma Nairobi kochomo Mombasa. Kuom seche moko tok pi oula mane opong'o ndara e gwenge ma Cabanas kelo ng'ur kata thuthni mag nyamburko. E gwenge mar Ruiru bende chenro mag wuoth ochungi nikech pi oula, kata kamano jowuoth moko to ne oketo ngimagi kama ng'aw ka gitemo kalo lalono. Pi oula pod medo kelo midhiero ne ji mopogore opogore ka nyaka sani joma osewito ngimagi gin ji 219, joma osehinyore gin ji 126. Joma osehinyore gin ji 164, joma pok oyude gin ji 72. Ute ma pi oywero gin 41,000 gi wiye, ka joma oyudo midhiero ohewo ji 200,000.